Nyakora Mugejwang en thuolo machielo bende bang' ka wasechamo banjo. Ineno kaka Joyce okawe kata Gindogo Junior to kawe to ng'awe kumoro koni. Kama owe kanyo modaka Nyakora Mugejwang to koni gima timore gweng'. Iwinjo ni en oa Migori Ndogo jarane ya game mago josiaya. Ikinde giduto wada mana koni ni gigi tema timore wakelu ni kaka gitimore e sama gitimore mane Ramogi TV kae kakoro sano wantie ka gi chal mar fwambo gik mage mosebedo ka timore e kor gwenge gik mage matimore odiochieng' ma kawuono we waranga ne gigo mantiere e chenro ni mar mbaka oromo ma en kidieny mar mbaka oromo machielo en chal mar fwambo makoro wakelu ni sani thuond weche e county ma Kisumu en ang'o matimore ten county ma Kisumu Nyakora Mugejwang odiochieng' ma kawuono igeno ni dhi chiwo obok mopogore opogore ne jopuonje. Ndiye jopuonje maromo 665 odiochieng' ma kawuono ma osebedo ka puonjo sikunde mag nasari mago mantiere e kaunti ma Kisumu osebedo ka timo tich e Yoko Jolo. Koro sani to giyudo kibarua makoro migi mano koro ndik gi sirkal mar kaunti. Mano gavana ma kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono Peter Anyang' Nyong'o dhi chiwo obok makamago mag tije e county ma Kisumu. Jailieta ni Kisumu bende obiro miwa ler mathoth mana kaka wayudo wechegi manyien. Wadhi nyime Nyakora Mugejwang wantiere kanyo e county Homa Bay we warangane kanya ng'atimore. Duolo mochung' ne yiero kod kiewo IEBC odiochieng' ma kawuono podhi nyime kod puodho jochung' kendo jolar kome opogore opogore e county ma Homa Bay. Ali Abich ni Homa Bay odhi miyo mathoth. Mage gik matimore e county Homa Bay odiochieng' ma kawuono. Wadhi mane county ma Migori wayudo kanyo ni jaod bura machon Marongo Mandal Masotieno dhi yawo campaign mage kawuono e county ma Migori. Olaro kom mar governor ma Migori gi otiko mar Jubilee. Wach makamano Jo Juma jafwambo marwa mantie county ma Migori dhi miyo waler mathoth kotenore kod mano. Nyakora Mugejwang ka wawuok e county we warang gik matimore mbui mag Citizen Digital. Citizen Digital kama e kaka gintiere odiochienge 66 to wachomo yiero maduong' madhi timore dwe mar 8 med mana timo nonro mari idong' gi odiochienge maromo nade to yiero makamano chopo. Weche mineno mo mipek kanyo kapok wayawo kata achiel kuomgi mago ntiere weche mag math kanyo kineno wines and spirits iwacho kanyo ni weche mag kong'o Nyakora Mugejwang koro sani nitiere chike ma koro biro manyien chike duto dhi rango kanyo ni gigi duto nitiere osuru ma omedi ma koro ntiere kanyo ma pod dhi bedo kanyo ka wan godo ka mogo kachiel kod gas ma itiyogo e tedo dhi bedo kanyo kod fuong'ruok wadarange kanyo nang'o mantiere. Citizen Digital inyalo yudo nade donje e mbui kanyo dhi e Google Play Store. E Google Play Store kanyo idhi yudo wechego duto kaka gibedo mana donjonu. Koro idhi kata indiko mana kanyo Citizen Digital iyude kanyo ka nitie ji 1,000,000 moyo 1,000,000 mose downloade inya bedo achiel kuomgi nikech kanyo miyude weche manyien mana kaka mero donjoni. Kineno bathe koni nitiere live TV inyalo yude kanyo live radio kanyo nyalo neno kendo inyalo winjo chenro gi duto mana kaka yudo Ramogi TV bende nyalo yudo kanyo achiel kachiel kaka gimedo mana donjoni. Kirango mana piny kanyo nitiere gik mathoth mosebedo katimore. Nitiere weche mawuok e pinje maoko mawuok e piny Ukraine lweny madhi e kindgi kod Russia. Kirango koni bende piny mar Mexico bende wantiere kod weche motenore kod yamo mabiro mapek ahinya man gi kalausi iluoke kanyo ni Hurricane Agatha oweyo ji 11 ka otho e pinyno mar Mexico. Bende nitie wach mantie kanyo mang'wanono ni weche mag guok nitiere kae mago guogi moko kago piny mar Kenya bing'eni sani pod inyalo mana tho ka ukai kod guog sudhe. Wadarange kanyo kako biro warangane podi kanyo nitiere gik moko ma pod nitiere wadarango. Nitiere tobacco odiochienge 2 mokalo Nyakora Mugejwang piny mangima ne hingo odiochieng' maonge tiyo kod ndawa e piny mangima kendo noeno masira ma ndawa oseomone oganda mathoth mago bende nitiere ka Citizen Digital inyalo mana yudogi e yo moro makare. Wang'i kanyo seche 6 mokalo nitiere jatend bank moro bengi moro miluongo ni Hindu Bank mano koro manager ne onegi ka miluongo ni Kashmir mano kiwacho kanyo ni en nek moro mane obiro apoya nono. Nyakora Mugejwang wachak gi wechego duto matimore e pinywa mar Kenya e gigo te mosebedo ka timore. Warangane moko mwamiyo pek.
kanyo wan gi wines and spirits. Mana kaka ineno mana seliku ni kanyo weche mag kong'o we warangi ane kendo kaka gibiro. Mano osigana mondi kanyo gi Kefa Mururi. Weche gi mantiere kanyo Karamogi Jwang'. Sani koro kineno kanyo bia manitiere koda iwacho kanyo ni percent mar kong'o ata malo mar kong'o manitiere kanyo ma oingo 6. Mano koro idhi medne omenda. Nitie osuru mamalo midhi chul. Kendo kanyo idhi neno kanyo koro be idhi biro kanyo nyaka 100. Mano excise duty midhi med kanyo. Osuru mamalo kanyo madhi chopo kanyo nyaka 134 kowuok kuom siling 121 gi nduro maromo kanyo 85. Mago duto nitiere mana ka nikech mano koro dhi bedo nade. Iwacho ni VAT, mano osuru mar VAT ma oket ne LPG, mago wechego ma otenore koda wechego mag tedo, gas chalo nade. Iwacho ni sani koro olwar kanyo ka owuok kanyo atamalo 16 nyaka atamalo 8. Mano fungruok machalo nade ne jogo matiyo kod gas. Bero dhi bedo gi mano. Twak ma kamano wabedo go juma manyien e chenro mar Rupiny kod Mbako Romo mondo atem none kod jolony gi weche mag siasa ni gima kamae okonyo oganda e yo mane. Nyaka sani mage moko momi pek kanyo. We warangane weche mantiere kanyo. Nitiere wach mag guogi sudhe ma koro wada neno kaka wanyalo rango gi ka. Nyaka sani Karamogi Jwang', jo ndiko kachiel kod jogo man gi lony wacho kanyo ni jo Kenya pod biro medo mana tho kaluwore gang'o, luwore kod guogi mag sudhe makayogi. Mago guogi mondo ni rabies gi mondo mi kik itho kata kik iwit ngimani kaluwore gi kecho mag guoge sudhe mosebedo ka kai. Jo Kenya biro medo mana wito ngimagi ka dipo nok giyudo puonj makare kata ok gisomo kata ok giyudo lony kata ok okon gi gik ma tuo makamae kelo ka bang' guog sudhe osekai. Guog sudhe en guok mane? En guok moro minyalo neno e kinde mano wadongo ka wantiere Nyalenda kanyo. Nitiere moko mane wuok awuoka kanyo ka tuoro ng'wech kogoye gi kidi. Owuok mana kacha en mana guog sudhe. Owuok mana kodi tung' mosuo. Ipo mana kopoya kanyo to omako bambi. Owuok kanyo omako tiendi. Okai kanyo weyi gi mirima ahinya. Tibedo kanyo odi. Mok iringi dhi osuptal kata od thieth mantiere buti mondo mi ochuoyi sindan mar anti-rabies. Anti-rabies no, rabies ne ema miyo ji tho. Koro mano e kwiri mantiere kacha. Anti-rabies to duoko mana kech mar kwiri ni piny e kinde ma guog sudhe okai. Guok mineno ka ni Karamogi Jwang'. Magi ok guok moko minyalo wacho ni guogi gi samoro onge kod tuono mar rabies. Guok kata bed ni ler kamae, pod nyalo bedo ni okai. Koro nyaka sani Karamogi Jwang'. Nitiere atamalo 36.4 mantiere pinje mag Afrika. Mano mokelo oganda maromo 59. 59 tho higa ka higa mago dhano. Mago matho nikech okagi gi guogi mag sudhe. Ka e piny Kenya kende nitiere oganda maromo 2,000. Bende ing'e ni guogi mag sudhe gi nyalo mi kwiri makamane dendi ma iwit ngimani. Ka guok okai, ringe od thieth machiegni kodi mondo mi iyud kony e yo makare kendo e sa ma owinjore. Mago e weche matiere kanyo yuda Citizen Digital mondo mi iyudi ka gigo te ochopo kuomi. Mana kamano wechego mag entertainment we warange kanyo nang'o matimore. Ineno kanyo koro ne waloso ga wi Will Smith kachiel koda jaode Jada kendo koro nyaka sani jaode igeno kata geno mare en ni Chris Rock kachiel kod Will Smith biro romo mondo gilos kwe. Wacho kanyo ni reconciliation gibede winjruok kendo giwere ng'uono ne gigo duto magisebedo ka gitimo kata mosebedo ka timore. Mane wach mantiere kanyo ka machielo bende mantiere ka mano sigana mar Harmonize jathum marauma mantiere piny Libamba ma Tanzania. Inene kanyo mano sigana mare kaneno kata Wabosha Maxine ma bende ja Kenya ka weche gi nodhi nade kane ochopo e launch mar gigo mag dusruok mane jawer ma pinyno mar Amerika Rihanna nokele e piny Kenya. Manyaka sano maber ni Nikita Kering mano e jal kata mane nyako mantie kanyo kaka wang' mara Fenty
mago wechego mag dusruok ma okel kanyo kod Rihanna. Owacho kanyo rwakre ma jomoko osebedo ka kwede ka wacho rwakre marach. Benadine rwakre marach. Donje Citizen Digital kidonjo. Idonjo mana kanyo tidie mana ni tap, kidie kanyo ni tap tiyawe tinene mana yo moro makare. Okanga yaw nige ka nikech rango mar Harmonize ni. Ang'o matime kod awacho wach X. Harmonize X ne tere nade. Ndogo Junior kono wakani en ko winjo X mare to chunye lewe. We warange Harmonize otimo ang'o ka. Harmonize koro gi jaherane machon mano miluongo ni Kajala koro Harmonize oyudo tatu machielo mane picha gi Nyakwara Mugejwang. Kanyo gintiere kanyo kinde mane gintiere kumora achiel kendo kane giloso kendo ne giwuotho. Ineno kanyo oketo nyororo mapek e ng'ute. Nyakwara Mugejwang nyororo makamano bende okipar gi macha. Inyaparo kano gol Barnabas kano wach ni Pilato penjo ni awenu ng'a. Owach ni wenwa Baraba notwe gi nyororo macha ne jane kendo kane ntiere kanyo mano Biblos wacho Jilo jamwaka biro miyo mathoth chieng' Jumapil. Nyororo mane ng'ute ka nyororo gi pek ahinya Nyakwara Mugejwang kendo kinene kanyo en kanyo gi jaherane to e bade kanyo nitiere ranyisi gik moko ma obedo ka ochoro ma giluongo ni tatu koro medo machielo mar jaherane mano machon Kajala. Jo Kenya moko nosewuok kanyo ni dabedo kacha mondo duok gi winjruok mar keny margi. Binyalo chiwo thuolo makama kosechoro tatu mar ariyo mondo duo giri. Penjo makamano ka walose weche mopogore mar bedo gi dang'ni mag paro. Akia kata ka Sharon ng'a wang' make to mana kamano Nyakwara Mugejwang. Mago ntie mago biro mana odiochienge machuok bang' kane Kajala oseyie mar ng'wonone Harmonize kendo mar duoko winjruok margi mane gintiere go. Iwacho kanyo ni nitie gik moko mosebedo ka timore ka gi kacha. Weche era gi tek Nyakwara Mugejwang. Warang mamoko bende ma waseneno kanyo. Mar jada ni bende wasemana lieko ni winjruok ni gimoro makare. Kendo nego bed ni ikonyo oganda. Kinde ma gik maka magitimore dhano jakoso. Kendo dhano en ng'ama nyalo kier. Kendo tim gik moko ma samoro ok berne. Mano gima miyo jada kwayo jaode mano okwayo Will Smith kachiel kod Chris Rock mondo giyud thuolo mar chango. Giwacho ni gidog mana kacha kama ne gintiere gilosi kendo giwere ng'wono. Wach machielo bende mwadarango en mar Hurricane Agatha. Pinyno mar Mexico Nyakwara Mugejwang kopogore gi piny mar Kenya wasebedo kod yamo makudho mopogore opogore. Nitiere moko manya bedo ni kudho gi koth, nitiere moko manya bedo ni kudha ka gintiere kanyo kod kalausi to gikelo hinyruok e kit oganda. Koro kai kono ni yamo mar kalausi mager ahinya midendo kanyo gi nying mar Hurricane Agatha oweyo ji 11 kotho e pinyno mar Mexico. Ka inene kanyo mane jok moko ma odong' kanyo koseyudo lal mopogore opogore. Ochwe gi yamo mapek ahinya kendo kamago te timore dhano bedo koda masira. Gik makano notimore chieng' wuok tich kendo owacho kanyo ni ne yamo mano timore kikete kategori mar ariyo mano kaka idende kanyo to nitiere kod ng'wech kanyo miwacho ni 170 mano 170 kilomita per hour. Nyakwara Mugejwang ne oringo ne okudho. We apim nigi kaka ne okudho. Ka okudho ka in ng'at moro ma samoro osebedo ka tiyo kod apaya mar Nairobi ka miluongo ni Southern Bypass kata chako nego bed ni ringo e piny mar kilomita per hour maromo 120. Kata koro kimake tidhi adhia kode koro kaka noringo kamano mane kaka yamono ne omako oganda to ka oringo e ng'wech mar garino odhi adhia to yudo udi gimoyudo to kalogo tuomore tudore kogogi kamano en yamo moro marach. Koro ka dipo neno Ramogi TV ka in Mexico gi pinye maluora gi Nyakwara Mugejwang beda e thuolo moro mar bedo e akicha ibedo kumoro mabor ahinya to mana masira gik moko matimore apoya nono. Jo Mexico aoronu mana jogo mowito joheragi mosuru ahinya gi jogo mantiere alwora kanyo. Zedi bende wacho kanyo ni neno achiel kachiel gin jogo mane gweng' mane gintiere kanyo emano yudo masira machalo kamae. Chieng' moro biro thuolo mar loso kode ni bang' masira makamagi udok nade timo chenro mapile ka pile. Wadonje mbui mar Twitter kapok watieko twako kiny makawuono magi gik moko matrend. Twitter kikidonje kionge chuny. Twitter kikidonje wabukoni mana mapile ka pile kich kata jatend piny Kenya bende noringo. Koro inyapenjori to iringa kidhi kata chunyi tek. Kata iketo mana gik moko e lungs. Ubo mari yue ti wegi gidhi.
kanye kaka gintiere mana kineno gi mos kanyo nitie Celtic nitie Steph nitiere machielo ka mar NSIS wach ma kama ibiro kaluwore gi twak mane ochiw kod jalup jatend piny Kenya William Ruto en NIS koso NSIS nyinge ne owil kowuok NSIS nyaka NIS bende wan gi ng'eyo gik ma kamago bende trend kanyo ka isudo kanyo Kalonzo Musyoka pod ni kanyo wantiere ka gi World Rally Circuit Motor Expo matimore buore Nairobi kama timore mano timore KICC karomo mar KICC Sakaja bere trend ka wakiano trend nango sani gokinyi kamae wada mana rangi anena ang'o matimore nini Sakaja kae waranga ne gino Sakaja osetimo kinyi makawuono jo Nairobi koro osebedo gombulu mar paro mopogore opogore ne gin gik mage jomoko penjo ni elwet ng'amo nego beni jo Kenya bede ombulu ma kamano osebedo kanyo wacho ni ki like ten polika pigade kire tweet to mano mar Sakaja sani neno gima kaka gintiere ka magi mana weche mosebedo katimore mbui nyakora Mugia Jwang ka waneno mana piny kanyo mago posters mabende nyiso jochung mopogore opogore nitie jok moko mabende lieko ni nitie jok moko ma tiyo gi yore mopogore opogore e wechegi mag kampeni kindegi mag siasa mineno ka ni en Polika Pigade owacho koro ni sani koro omiel gi jok mopogore opogore kanyo mano picha machon kane ochiwo twak mare kata kane entiere kampen mare kolaro komno mar governor podi ma county ma Nairobi we warange World Rally Circuit matimore buore Nairobi kae mae kaka weche chal magi nyamburko nyakora Mugia Jwang abila mano tigwe gwenge ma Naivasha e county ma Nakuru we warange kaka gichal magi nyamburko moko ma kawuono ka iwuotho kendo ka ilimo kar romo ma KICC idhi neno gi okinyi ma kawuono ka gidhi kanyo mano nyiso ni weekend ma wachomo ni wuotho chomo Naivasha nyakora Mugia Jwang kidhi Naivasha idhi tim gigo ma Nyasaye oyie to Nyasaye oritwa duto warom chieng' wuok tich ka wangima kamano nyakora Mugia Jwang aneno ka jopiny mor ahinya Naivasha kasa ochopo kinde to watimuru kamacha waranguru koro chal mar kor lwasi nyakora Mugia Jwang ma buore Nairobi okinyi ma kawuono kama kaka weche dhi chalo ka wadonje odira chieng' pod dhi bedo odiochieng' makiny chieng' dhi bedo chieng' Jumapil bende kachiel kod odiochieng' makiny ma chieng' ngeso to atamalo gi duto kineno gi kata nyiriri mar liet kachiel kod ng'ich madhi bedo odiochieng' ma kawuono kochopo kar otieno odhi lwar piny nyaka kanyo kinene malo ni 11 degrees Celsius koro kanyo kochopo ineno kanyo ka dhi bedo ka piny onge kod pi ahinya joma ne geno ni koth dhi chwe kawuono gotieno mondo giyud thuolo mar neno movie mopogore opogore ka Joyce Oduor kawuono uleo ahinya koth onge nyakora Mugia Jwang to kik iwe kanyo nikech koth koko chwe ka to chwe kocha wacho mana ka ni dhi bedo kod pogruok ka gi kacha koro kok en ka to ng'eni en kacha kawuono Kisumo chalo nade liet ni malo kanyo degree Celsius maromo 23 koromo kanyo kara odiochieng' kanyo dhi idho malo e county ma Kisumo ka ok wadhi bedo kata gi boche mano ka inene kanye county ma Kisumo kata boche ok dhi bedo koro ka in Kisumo en mana chieng' akwayi ni kapok iwuok Katworo kapok iwuok Ahero kichomo town ma Kisumo kik irwak jacket moro mapek ahinya ni kabut moro kanyo isoe dendi ni kodhi chwe kodhno onge kawuono saa 8 koth ma kamano nyalo chako neno samoro gotieno kanyo be to pod onge nikech gotieno kinene ka wadhi bedo mana kod dwe dhi bedo kanyo ka opogore gi dwe bende dhi neno kanyo ka nitiere boche mantiere ka gi kacha nyakora Mugia Jwang ka wuok e county ma Kisumo kama yudo chal mar kor lwasi e county ma Kisumo mago e moko mosebedo katimore to magi mana gik moko mawacho ni magi gin mana nonro ma osebedo katimore wanyalo bedo ni samoro ok gitimore kaka nwawacho to mana kamano otimore kae kata kacha mana kamane kako biro wadhi kor kae mano mbako romo nyika Cleophas Oluoch mabiro en twak dang'ni mar paro bang' ka ng'ato osenyuol Sharon Ong'ao be konwa twak ma kamano kik idhi mabor nikech kata an bende adhi mana bathe ka